Anyuola mar Inspekta Walter Nyamato manotho e boma ma Washington DC e wuoth mar obila manonego ter obila e piny Haiti. Dwaro duoko kuwuok kuom piny owacho e wi gimane okelo tho mare. Kane oloso e dalane e gweng' manyatieko e Keroka bang' liende Nyankia. Wuongi nolero ni giiko ng'atgi maonge oboke mag tho. Ka bende giyango ni gima nokelo tho mare bende pok ging'eyo. Bang' kwayo lipot mar bero, nochikgi mondo gidhi e doho, mane ok giyudo duoko makamano. Wachno mane weyogi gi penjo mathoth. Jogol neno kod jotend obila nopuonjo Nyankia kaka ng'at mane gi ratiro ka giwacho ni kaka notiyo makare kendo en jal mane gigeno kuome. Lipot mar pinje machano tero obila e piny mar Haiti bende wacho ni ne en apisa mane omako kama duong' e safar mano mar dhi cholo kwe e piny Haiti. We lose a lot because when this thing happened to Ms. Chindwa, what can we do? Where can we start from? Tuliwauliza watupatie hata provisional report ya kuonyesha postmortem ilionyesha nini. Hawakutupea hata death certificate ile ya kutoka Amerka hawakutupatia. Kwa hivyo tukawaambia hatuwezi endelea kufanya mazishi ya huyu mtoto mpaka tupate report. Wakatuambia tuende kotini, tukatafuta lawyer. Huyu lawyer alipokaa na sisi alituambia ya kwamba tuchague mwili ukae Lee akiendelea kung'ang'ana na kesi, au tulete mwili tusike na yeye aendelee na hiyo kesi.